Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC onyiso luoro ewi medruok mar jogo matiyo kod oboke mag somo mothedhi e yudo tije pacho kae. Chal magiyango ni kelo medruok mar mibadhi kod lal mar omenda jopiny. E kinde ketayanga ripod gi mar hik omenda 2024-2025, EACC bende olero ni kuom higa achiel mokalo omenda maromo bilion 22.9 nolundach gi kendo tudi kod kuo, bilion 16.5 noresi e kuo ka bilion maromo 3.4 ne oduogi ne japiny. Omenda manoyudi e yor mibadhi. Jafwambo mara Cynthia Onyango miyowa ripodno e yo machal kod ma. E lipot makende mopedhi kod duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC, lipot manyiso chal mar mibadhi pacho ka e higa achiel mokalo, oketo ayanga ni duol mar EACC oseyudo lipode mag mibadhi maromo 4,183, kae kwan ni lipode maromo 1,846 nochiw thuolo mondo med timnegi nonro. Kaluwore kod EACC, lipode mag mit bilie motelo nyime kod atamalo maromo 36.8, tiyo arietha kod omenda japiny atamalo 18.7, ka iluwe machiegni kod lipode mag anjao ma obedo namba 3 kod atamalo 13.4. Nyaka gie sani, EACC luwo buche maromo 838 mago mag ketho mopogore opogore moting'o chiwo rak e yo ma ok ler mar gedo i kambi mar Kenya Leather Park mayudore Machakos, ma EACC luwe omenda maromo bilion 2.5. EACC nono rak e duol mar Kenha ma iluwe omenda maromo bilion 2, ka duol machiwo yedhe pacho ka KEMSA inono bende wi rak ma ok ler ma oting'o omenda maromo bilion 1.1. EACC bende nono tend kaunti ma Siaya e wi chiwo mar orak e yo ma ok ler ne gedo mar wi lap ma Siaya manotimore hik omenda mar 2018-19 kod 2023-24 ma EACC luwe omenda maromo milion 400. E lipot achiel onogo, EACC nono omenda mar aguch NGCDF mar kar chung' od bura marongo ma jaod bura moro itudo kod gajruok kod omenda maromo milion 122. Luoro mar EACC kata kamano en medruok mar jotije mathedho bok mabandia kendo itiyogo e yudo tije kokalo e yor mibadhi. Recently, the Commission convened a high-level National Ethics and Integrity Conference to address the alarming rise of falsified academic and professional qualifications. Kenya must never become a society where shortcuts supersede merit. Integrity must be upheld across every stage of our national development pipeline. It is very sad that even very senior people in government are operating under false documents. E buche ma EACC luwo kotudore kod thedho bok mabandia, utudo mar Mikala Chieng' Abade, mitudo kod kambi Nairobi Water and Sewerage Company ma EACC luwe omenda moheo milion 15. Michael Okelo Kwiri mar kambi achiel onogo, bende EACC luwe omenda moheo milion 13. Oboke somo mag Agre Juma Onyango e apis IBC bende EACC luwe omenda maromo milion 11 kod oboke Elisha Okungo Guma mar apis jaga bajet mapacho kama EACC luwe omenda moheo milion 5. Kata kamano, EACC onyiso geno margi ni e higani gibedo kod lokruoge makare mokonyo giduoko omenda mathoth moingo mane giduoko higa mokalo, ka geno margi en mar bedo kod nyalo mar tieko buche mag mibadhi e bwo dweche 6. There is a file with the DPP, in fact 2 files on Marsabit County. There are 2 files we are just concluding, one on Mandera County and another one on Garissa. We also have started investigations in Isiolo County. So it is not that we are targeting specifically those counties. Process, like our CEO has mentioned, through which cases are taken, sometimes do not meet the threshold that we expected. And so the push or the desire for the Commission to have prosecutorial powers is basically to inject some level of efficiency. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Integrity Center, Nairobi.